forward. Achako gi 2032. 32 oganda wadwaro mondo gibed e telo. To ma ok en mana prediction. Wabiro yudo telo. Mak ni chal ni nigi candidate. Kendo wabiro bedo president 2032 to mana koa e lwet President William Ruto. Koro aduoge 27 ka. 27 ka jakom nyosewacho ni candidate wa en President William Ruto. Mano bende candidate mar ODM. Weche ma gimung'o ka ni wadhi manyo candidate machielo. Onge candidate machielo ma ODM dhi manyo ang' nogole kanye kopo ni Nyasaye pod oketo Ruto ni pod ngima 2027. Ma ODM onge kod nyalo sani mar golo kata ng'ato kata jalup. Wawe wuondo jopiny. Wawe wuondo jopiny. Ang'eyo ni weche mag siasa seche moko waketo chalo kanisa. Wayalo hope. Ni watimo ang'o? Wadhi e polo. Mano is okay. To kwa e hope kanyo. Wayalo geno. Wayalo geno. Koro waa e geno kanyo, wabed abeda practical ka. Gin ne wabed abeda e adiera. E adiera maduk. Adiera ni en ni wadhi support President William Ruto en e candidate marwa 2027. Ma kadipo ni nitiere ja ODM man gi paro ni gidhi manyo Gachagua kata gidhi manyo Kalonzo, mano to giwe kiko it jopiny. Kanyo mano e kuma wachomo kata bed ni wawuondre machal nade. Koro kanyo e kuma ji ochomo. Gimachielo ma bende ji kik watim, kik waket ne William Ruto ultimatum. Nikech nitiere gik mathoth mosetimonwa mok oketonwa ultimatum. Up to including gik ma kata sani kata otimo ne Raila Amolo Odinga. To en bende ong'eyo gimomiyo otimo gik motimogo. Koro kik waket ne ultimatum ni wabiro negotiate kodi kata nyaka itimnwa ma, nyaka itimnwa ma. Ang' niket ne ultimatum nade? En mana winjruok. Siasa ka en mana en kisera. Koro wawe go korwa ni ultimatum ni ODM pod duong' kia ni north of Sahara, kia ni east of, kia ni Limpopo. Mago waaye. Wabed ni wasero wach mbele ka ni to wadhi nade. Nikech kiweyo weche mag Limpopo ginigo gi Sahara ginigo, President Ruto nosemiyowa lemo lemo lemo. Wan en mana ni kisera, ere kaka wanyalo timo ne kisera? To yo ma watimo godo kisera en ni wamiyi ombulu. Nyoro ero isetimonwa mage kapok wamiyi ombulu. Koro sani wamiyi ombulu mondo imed timonwa mo. To achiel kuom gima wang'iyo mbele ka, kitieko tamni, to wan be gini koro tim ang'o? Odoge koni. Kanye kuma wadhi yude konyruok? Apuonjou nono Gima Mark ma ok ok dwa yie, uchula. gima Mark